biro rakore gi klab mar Kakamega Homeboys e lap mar Bukhungu Stadium e tielo mar 16 mag tuke FKF Cup, ma en tugo achiel kuom tuke adek mar klebe matugo e lig maduong' mabiro rakore ka gimanyo jaloch mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag CAF Confederation Cup. Gor Mahia nong'ado otiko mar timbe 16 bang' loyo klab mar Kibra FC gol 1-0 e alap ma Kasarani. Tugo machielo mar tielo 16, Kenya Police biro rakore gi klab mar Ulinzi Stars, ka klab mar AFC Leopards mane ochopo e finals mokalo biro rakore gi klab mar Murang'a Seals. Klab mar Bidco biro rakore gi klab mar KCB, ka joloch e lig maduong' higa mokalo Tusker FC biro rakore gi Rainbow FC. Tugo machielo, Sofapaka biro tugo gi klab mar Darajani Gogo. Tukegi ibiro bagi e kind tarik 1 gi 2 dwe mar 4. Joloch biro dhi dala gi milion 2, ka jogo mabiro tieko e thuolo mar 2 biro dhi dala gi milion 1. Kocha 14 manikod lony e rang'iny mar CAF dhi mbele gi tiegruok margi modonjo e odiochieng' mar 2. Tiegruok mane ochakore ayanga odiochieng' manyoro kotelnegi kod jopuonj mowuok e log tich mar CAF Abraham Mebratu morgi.